moko kong'e wacho ni kaunti okel mondo mi oyaki ten mana yeko matimore nyaka e level mar MCA piny kucho en ng'ama dhi bedo kae kama kubadi motegno mar mondo mi devolution oti kaka dwarore piny Kenya. Nitiere three things we need to do. One, nitiere nyaka wa make sure ni most of the functions monego be devolved are truly devolved. Functions monego be nitimo gi county government nyaka tim gi county government. Tango tim gi gi county government ka resources be watero kanyo. Though wagunda wacho ni resources follow functions. Ka agriculture bedo devolved, peso dhi kuno. Iwinja? Ka health bedo devolved, peso dhi kuno. To okonego water pesa e county mondo dhi oyaki. Kanyo be wane gi problem and ka inito nyaka wati together kaka jo Kenya. Mondo wayier leaders mabeyo, leaders ma bo facilitate good governance. Problem wan godo en governance. Sana ma timre nikech wayiero jo siasa, traditional politicians ni dhi bet ang'o? Governor. Quality of leadership nyaka wa interrogate. En ng'ama nyalo bedo governor, en ng'ama nyalo bedo MP, en ng'ama nyalo bedo MCA. To ma biro mna timre be ka wan gi competition. Nyaka wabed gi parties, wami jo thurwa thuolo ma wanya bet gi parties mopogre. Ma ka ng'ato nie party A kober to jopiny nyalo gone kura. Ka ng'ato nie party B kober to jopiny gone kura. Party C kamano. To ka wan mana gi party achiel ni maka ok yudo ticket e party no, ni kaka komi ticket to ni ikwamo, mane mamiyo wabet gi problem mar bad governance nikech iyudo ka ng'ato en ok udhi kata no dhi tiyo ni jopiny, en omanyo ticket mar